women leader man national anya teke mano yer kodo mano nyako rawo mose ojage koro embe ka the lady bende jawala ma mewro ma chiro yes to nodo ka chiro ne onge pi onge cho nitie social amenities moko mane onge to no wuoyo mogo koko to wuok oreno nyeno da Kisumu iyudo ka jatelo siako jok mohandle jatelo siako koko kuchoni jakomo area Kisumu biro chako dhao noa to owacho mana services gire ne jopiny iwinjo gino iyudo ka bunge ka wan gi johera masamoro mar governor ko winjo kamano en oseywa ng'ich jakomo biro wuoyo marach ngune governor dako kuongo ket page bura moro matin mondo winjre mondo atende governor memorandum okinyal tero nikech nitie ka governor nosedonjo nitie migepe jok mano keto migepe mondo gimago nitie de jok mochung ne environment ochung ne trade ochung ne gik mang'eny ere memorandum micha kitero ne nicho warach nitie MCA kanyo those are the things man kanyo and gino no after 2 weeks gigo nolosi yes chonolosi moket teko mar bunge nikech duond bunge tiyo yes nikech joka embe no weyo mowacho ni kopo ni gigo kotim kikujuogu koro ka juju kodhi to giro ka ground is hostile so there's really no wagone jalo monang ojuogi yes koro maji ninyowa iro kan tie divide lunti jok moko mabene wayiero though it is not bad individual be nyaka bede gi pache moro okocho ni ko kanje bunge la wananchi ni koro tami ki support a particular candidate no mano ko tami kata namba nyaka bede gi candidate na even in National Assembly the speaker maro assembly dongani ngama no gochone to sare riwo jite bunge ero kama na yenya wacha chiel nogono iwacho ni ungi structure maru kaka jobunge nago mong'eyo ni to chenro maru chalo ganade yore mag tayo twak magu kaka jobunge uchake sadi to thuolo mar jo members magu ichiwo nade to gin weche mage mo pedho ahinya mane mo miakelo ni pod resources manyalo keto mondo wabed gi kama opuodhi bedo matek an nachako bunge la wananchi mara WhatsApp wachake en gi 1024 yani opong en gi mupong okijadu sameni thuolo to kana chake we came together ma ntie chela dek mo yire e wall kanyo mo tieko mo yer gi mora de kombe mane nitiere we are one gi professionals this structure marwa one gi wakinde wan go dakteche wan go nitiere charities ma wasetimo ma bunge ka ntie kata nyathi mo mani tuo mane okelnwa mane nigi gine nono yuare tikino yuare mabor mane no ngitimne surgery we paid almost 70,000 for nyathino mondo ne ja form 2 mondo konye wase weche mag mpira wase konyo the rugby team mabrungu ndalo mane gidhi gocho maseno ne gikwamo within 3 days we collect around 40,000 we sent them so an kaka mara marungu mawacho wan gi chenro moko ma bet konyo ji oken mana yalo kende because mondo ang'yo time dwa yalo samronge mana ka jorom jo amba kama normal kaka jalo amba ka discuss to mondo poko bedo nikech anyisi ni pod waonge office pod waonge kana mana place mo nyalo bedo go but and chenro mani from next year abro manyo somewhere office mo matin mar office mana mar the leaders mo nyalo keto makata ka japiny ni wach moro to biro yiro yo mayot nikech onego bene wachako enlighten jopiny onego watimo civic education adwa agombo ni my vision en kupo ni 227 to wan gi yo ma wanyalo wuotho go within the constituency or within the county kupo ni the county office bende nyalo bedo kod machiegni mondo wa major civic education towards election mondo wanyisi what kind of the leaders monego wayier gin mage geni to police mag leadership to gin mage geni so onego bende mano bro chako timo koro limited resources mamiyo pok mag wachako sani to koro samugo mbakaga nikech asebedo ka winjo weche manyien mikoka yadi mang'eny kabisa sani koro ubedo gi buchu kanye buchu wantie kamoro makutano mo bedo gago to ka wan gi wach moro mas burning we call the press then wa ayagi to gi dhi yamo to iwinjo kamano to sama joluoro sama koro go mbaka maru
nikech bunge be wan ng'eyo ni wan gi chike moko mag bunge gi chike moko matayo sama utimo twak maru. Yes, wan go kanyo standing orders magu. We have been kawan bunge kanyo waseluongo agwero kamano. There are 2 chief officers 2 or 3 mosebedo kodo machiegni ka waluongi to gibiro kendo gi respond wan gi Jojo Lieng chief officer mar public service management wan gi Victor Oya mais for trade kendo ene man luongo chieng moro mane jo loche ne yuak ne jo county waluonge. Then there was a time manoluonge nolor bache bache manolor koro ala nodok piny. We called them nobedo piny mwuoyo mind then after 2 days ne giloso ma business nobedo restored. Gisebedo ka gibiro kendi wuoyo kodgi kendi nyiso gi jo piny nyiso gi ma gifeel. Tabu ma jomoko bende nego ing'e nitie gik moko ma ka samoro ubedo kamoro to jomoko woni you are idle utimo nothing to gikia gimotimo. And then come out him something no to kunyal kelo meaningful change. You see that's the problem of the wayudo ngato neno ni samoro unkanyo go bambaka to en man multimo something no to gimo wago mbaka ni bende hinye kini ucha kuduore matu njo bunge ulenga lenga tu gima kama yenyewa okudwa nuwo mondo gini kama okonyo like insecurity osebedo matek osebedo marany ndalo mo chin karongo unwasende ko memorandum atero ne the OCPD the DC ma at least ane no dok chien. Because these are areas ma ase neno ma bunge beto sekete duol mo konyo. Okay. Kama no Victor. Kama no mudunganya wach mangima mokalo nyakwara Mugajwang ma bende wa yalo kinyi mano makawuono. Tim okang'eyo ni iwacho maber ahinya ni samoro bende ugwelo kata sani ne standing orders mag National Assembly Senator lokore. Igwelo nyaka jotend migao. Waluongogi. As they come. Yudo ka gibedo ng'amo mi examples. Gisebedo ka gibedo mayot. Then sometimes they call me in Migori samoro wadhi wuko nyiso gene magi ma. To gimomiyo nanyisi ni okwadwar ni jo siasa jok machal kama doj kuoma ahinya okwadwar gik manketo ni ng'ato nani kango migi moro to koro bribe. Oh yes. Mago bedo problem. Samoro ng'ato nyalo michae as a friend. Ng'ato michae as a friend ng'ato neno ni ya ni untinde giruni utiyo go bana mar chiemo. Uru la pesa kuom yuo to kwa biko. Boko ka badi wach kamano bedo ka ngumu. Yeah, I'm telling them na njogo siepena. So when friends are there imbi nyaka in fact ngama kwero yo meno siepni usipni ko ngani nyisi adieri nikech sirikal chalo yie mane nam kituche to people donje yie tunimute unimo koro kama makosa nitie nyaka usia mondo los like see koro jo moko can understand these things. Yes, samoro bende jo moro bende inyowa gini inyowa like me myself kaka jakom gino kitama tek kit it was in the support con mane the function like me anachako the arambe chon kata ka weche bupu no bedo. Yes. My dad ng'eyo no otiega no chonoro arambe. Yes. Matiyo keto kuoma wadhi kode ango koro ahero the arambe mag jopiny moso makanisa mag school kata mag liel wadhi koro gini kani kuoma ji oketo ne kata ka oluonga arambe moro jasa mo bro luonga ka chief guest to lena bathe aduno ka jakomo se dokir ngane kuro miya tabu be giji Jacob nere nero picha Jacob ero kama na yenya uma en nyakalondo mari Maramogi FM chendo Maramogi Baraza ching Friday makawuono watemo ng'iyo wach moro matut kani to bunge la wenyinchi mekwagi bende konyo nade weche mag rieyo telo mar oganda e piny luo to tabu mosebiro ka nitiere en yudo information from county governments anya sama report mar Auditor General owuok nitiere chich moro ni pesa moro kotigo maber ahinya. Yot mane ma un go mar yudo gigi to ler ne jopiny e dhok magiwinjo koso kanyo ben pek moro nitiere no nyocho sekonya wach moro nitiere pi moro no kuny East Kamagambo kamono dienya jopiny ngocho molalamika ni noningo kuny pi joko kokunyo dio ka pi fisheries mopapo mukelo pesa mano kunygo ne kanye gin gidhi pipe ma igolo to ikelo septal no to nego kuny. You see mano gimiya nyisi ni lack of information nyalo miyo ng'ato wach moro mokadi. I took the initiative ma adhi chief of water akunga don Marungu sub county wuo kodo mokelo na the papers the name location mar kunyo. Okay. Because they were advised ni piniti machiegni ko the piping e menyalo tim mondo to casto erect the tank kidwoko ne gito gido ni ino migi moro jakomino migi moro kidwa cha dieri so to
Tony nyowa musu wajulu to nyowa ni apari Kenya kadi tie jugigeria ni kamiti ni chieme kuri jogeri kama ngado tie kaka to chieme kada ngado ku chiemo sincerely otimo gimoro kaka onego gire to ndi ng'ato chiemo gimoro ochamo koro bande ma nyowa ero kama na yenya imulo wach mange mokalo information gap nyaka opuonj jowa civil education bende ngima nyaka odhi godo nyime mar konyo piny then our county onge nitiere we lack capacity moro man chaneno participation man to team mar county government okelo yes public participation na neno ma kwayo ni next time gikel jok mar expert jok man knowledgeable in that field mar finance yes na neno kama no I attended one to ne okabedo certified though no ka wuoyo kanyo samoro okinyi background mar ngato mana doga find out samoro dwani gikelo jok mar expert makata ka golo wach moro to gin gima ging'eyo kasto ngeni jopiny bedie gi ni allowance nitie okay mano be gimenja fwenyo sitting allowance nitie moro nitie me sitting allowance koro jopiny bende ok scrutinize these things en bobero kacho ko retendi ko sende ko nyinge record ang'ori gimoro dogo nikech sitting allowance nyaka bedi it is there budget nikech adieri jopiny kodhi mobedo piny bawinjo nyaka angi gine owe tijene at least setting allowance nyaka bedi mano is not corruption because in everywhere kendo ne katiba ne finance act apani entiere no me setting allowance koro jowa kose ng'en to dhi adhi gini koro bero le giso boka koro tusewu to do to kawu ana mo chuna gigo ka ne cham kuno ana se kamara ai these are the things mabede hijo waka gijo piny yes hiru kamano nyakwara magajwang mamba kama dhi nyime okabi wewe moka mithuolo kaka japiny ni bende penjo mari wago mbaka nikech ung'eyo ni gigi tinde okelo weche mag telo gikelo sirikal mekwa tesre e yor siemo richo matimore kendo mar konyo iye mondo kik nim gi weche mag dongruok mar japiny jo matindo ni kanye weche mag telo mar piny Victor my mommy wan gi problem ba momio wabiro bedo gi daw sate kich jowa matindo duono donji to jowa madongo dino negi dongeni ja telo moro no wacho ni kiriyo giboro to ndek nigi ni kiriyo giboro ndek ni gi ide nyaka ja migori the late divi ni sereno kan no wacho gima chalo kamano so joma tindo duono rire mondo yud space a national cake or a county cake to nti kaka dino negi and oka abro wacho moso kaka ina county wa Migori nyoro itapen ni nyoro ne an usiep na moro town ne wago mbaka about problems ne nyocha ma osebedo kai nyawa Migori why the governor osebedo kan ni problem why the governor yudo ka most leaders magwa o isolate go ne wangi matut ji ok ng'e ji ng'e samoro jomoko ng'e mathany but no akole matut mayudo ni achiel kuom gik makelo magi en the youth pok oyudo the right position in leadership that's the problem okelo problem kabisa two our youth somehow bende okang'e ni ogikore makuponi chenro moro landi to yudo ka ng'ikruok moro nitiere to mano atamoraga ni mano kadieri kech ibiro yudo kata ka jok ma otiegore maber yudo ka thuolo pod itamogie ka wayudo ni nitiere weche mag bribery in terms of getting jobs kuonde wa monego beni ji yudo gi ibiro kawo ja 55 samoro ne en tich moro mane age gap mone ok dware no pen ibiro kawo ja 55 moro kawo to ja 33 kata ja 30 kata 27 moro mano setiegore iweyo because samoro bribe ochul kejudo kanga mateni weka mosetie samoro resources onge go monyalo gine to ngato to osebedo mare resources en go en macho mamia gino timnade ami anga mi gimoro yudi mondo iketa kanyo or ibiro yudo ka inyalo ka ngat moro ma incompetent e tijino tiweyo ngat ma qualify because ngamu qualify samoro no eno somo e tagruok of no from humble background to onge namna to ngani jathine mane otimo en below
ng'atcha to being there's money onyalo chiwo tendeke mano ken wach ma ni awacha wacha en wach ma everywhere mo ng'iyo ni mago to timore so magi miyo yudhe wa mose somo mose tiegore maber bedo gi ng'ikruok e ngimagi magi makelo depression ibiro yudo ka ji ywak kon gi kone ka wach moro timore mabiro yudo ka seche moko madho suma jo kijende madho suma ngo tek mabiro ka ji kijende wa donje life moko ma deserve yudo ka ng'ato mono somo maber yudo ka koro ngi gimo nyalo timo maber e ngimane odonje weche mag drugs koro ji kelo ng'ikruok onego matut en gima hinyowa is a national disaster ma hinyowa monego bedni watch youth employment mano adiri ohinyowa na both national and county level yes kamano ero kamano nya bende gima chielo en about gima nyisi campaign cha bikilo mano so jatelo jok mano campaign joma dongo you see ngini ga campaign jatelo en ngama no se man gi resources mano se tiyo mano se kito resources nen gaset sangango onyo so girimo to mi so sama jatelo cha donjo interest nyaka bed so fast don koro weje youth ni kapod angai kaka nikech nyake miye mare monde nyaki duk ni gope koro maketo youth wa bedo tenge e weche magwa mag telo weche mag tije Sa adek wadong ko dakika 27 mar okinyi masani nyakwara Mugajwang ka kor kiaw nyakalondo mari ma en chenro mar Kogwen wanachiel kachiel e Facebook live, YouTube live bende biro idowa wagomba kaka na geno bedo kod wendo moro machielo Lazaro Nyambok to kata kamano podigo ya ingisa igo singla kani poko yoro machiegni ka kata kamano manok bimono wadhi nyime kod twak marwa abro mi thuolo mar ywatala achiel kachiel namba en non aberio ariyo nono chiko aberio non aberio adek chiko ochiko nono adek one live Facebook gi YouTube bende okinyi mano makawuono kan gi penjo mora abro kwayo mondo mi ipenje penjo mari nyakwara Mugajwang achiel kachiel mondo ne kaka nyalo konyo piny ung'eyo duond japiny e duond Nyasaye e duond teko Maramogi oyawre Vito chino juma oyawre ne yamo amba wana marungere kodita machini mudu seme Victor Gimana ya hiyo morokango kwa watu maber kabisa in fact youths wage wanwango ni kaberu ne bwa engage in politics okay but apart the problem nene no kati morea hiya en stress of community stress of dwana megi nikechini ni siasa bukre kore na ene gima idwa no tie di pesa mang'eny all youths watu digido ga ginyalo youth mar capable can lead gina keto leadership maber but nikech jingo gidilo ngone pesa nikech kalka mar politics na kuro sibie Kenya ka en pesa en gonya kuro gino lose focus mamu kuro wa vijana mabeyo kwa nyalo nwango ni gobedi ni kijende gibet piny mondo gibed gi yo moro ma ginyalo fwenyo go ni wa ere kaka gin bende ginyalo bet kamoro achiel mondo gidhi gi force nikech ni vijana bende gin na tot bende gin magi kokwa kendo gin bende na giringo kendo gin bende ma gin nyaka gin ma protect nyaka jatiesa woko koro problem en the youth gi how they go very organized themselves mondo gibed ga force ma ginyalo bedo go mondo gilid go nikech adi leadership to ber ka joma tino kuro lead jodongo non lead ya karango na jodongo ma nocha ku lead chali gidi mage to nyaka sani pod en mana jodongo in fact koro tijedu ne go come out mondo ginene kaka ginyalo bedo leadership wanyalo support gi kaka jodongo koro sani mondo gidonje leadership mar jogi matido be nikech joma koro ginyalo bedo focus kaluwore kod kaka part gi pod lewe Nyo mani gima nyalo ajo wadwa no mondo gi jokijedo bed giriure mondo gibed ka force mondo gidonje politics ero kamano mani gima nyalo advice gani ero kamano nya wudi sane Maramogi Ramogi yawre hello Maramogi oyawre Victor oyawre machiegni mos na wendo ukaw mos Frank ana wacho kama akwayo wendo kama nikech sani wayudo ka sani yiero waneno ka koro wachiegni gi yiero kawe matindo kik yie mondo ti kod gi jotelo madwaro kombe kata jotelo manie kombe sani nikech giero tiyo gi rawere ndalo ma yiero chopo to ka giseyudo dwachgi ni yiero gi mondo giyud tije ma gidwaro go
to gijwang'o rawere kendo gik matimiyo rawere singo mathoth mang'eny to wayudo ka gore e lwanda. To an kaka Machari namor kode nikech sani waneno ka kuonde kaunti mamoko makaluwo korwa kocha waneno kaka dhawo sani osechako dhi ma jotelo mobedo representative mag jopiny ka orado gi joma lero to ok migi thuolo mondo giwuo. Koro mi rowere sani obed jomotang' jogi tiyo kodgi marach to gin ema gilod wachgi kigeni. Mano pacha kaka Machari. Erokamano. Maramogi. Maber. Hello. Oyawre ka yudo ganda. Oyawre machiegni? Mos ma jakom no. Okaw mos. Erokamano kaw. Mata kaloranga koro penjo kama indi. Yes. Ng'enyne waneno ka Buri County semekole kalando tije. To ka gilando tije bende matindo iluonga ni keyboard warriors bie. Ne magi go kendo chune bende wetegni kik apply. Ma onyalo wacho ang'o wakanyo penjo mar ariyo. Opo ni dhi Jamhuri do kinde moko na dhi Jamhuri do kinde mane po winjo ko maber ahinya kinde oganda wa kod sirikal. Chief moro kuna ni dogo nguka to kene uram chini ni to kai. Chief sai koro bana no kwa ndo kuma disi kito to kene ka nya churu no o kuma ru chiemo no ero ka ni to chief go ke na sa. Ma ja ko nya lawa ya lawa ni to chief no wonda ni ndo nguka ku tu ndo wa. Ubi chiemo go ke sai sai to bana ko no na ka pango ko dembele me bando ne go ka bana to ko prison. Mano ni dan waka inda ko mano na kichwa bila mano bedo gari to madaraka de to pangoro ku bas boreni atu kuni ko tati yeko no kombe gi mag bunge gi kinde mo karo mo ngolta maya mo bi sa ko do gor na bi ni goro me dari taneno ka gi ndogo ko ma o to bedo ko do ni ko maber Aku nyane jogi moko no bi kuro nikech jogo mag bunge gi mang'eny gitiyo gi bodyguard mag jotelo gudo ganda. Donge telo ka tiyo klande gi mang'eny. Jogi no ka ochogo bor yie dhogi na onge gik magiwacho ma ese wuoyo kiny ne rit joge dhogo ek winjo bende. Chik mar mesa nikech ka dhogi opong' gi chiemo to koro kaka dagi wuoge. Timo adwani duok magi. Okay. Nitiere jiwo ma wuod semo jiwo ka. Yes. Neno ka gima intuk pesa. Makionge gi pesa kaludi ni nono kamoro idho ngas mar telo. Kidek bedo tabu. Jiwo pinyo kunya yieri nikech jiwo o lose focus nikech weche magonya. Mano timore. Weche magonya nyaka bedi koro nikech yudo ka employment tin mag youths. Koro josiasa mostly ka advantage with this. Okara samoro nikech yudo ka jowa winjo ka ng'ato wacho kanyo ni keyboard warriors. Sani ng'eni weche mag simu yodonjo. WhatsApp, Twitter, Facebook, TikTok. Ginyalo ndiko gimoro amora. And information is power. Koro gimetimo en ni gimoro nyaka orni mondo ange ndiko gima chalo kama against ng'ato kata e puoyo ng'ato. Yes. Ng'eni ng'ano sido riziki. Kujo sasa digeri yo ndiko bloggers. Bloggers be diritie. Gibi miyo gima nongno momatin. Kaka gukinyi no bato udundi ko bagijangwa gweyo em nyako yud koro be koro gidi bekelo yom e jo kijende mondo wuog oko mondo yud space margi ke samosa yud ni gimoro mondo yangi dhi support ngato simu mtandao don koro angi dok bedo mayom ke to radio kai dalo fario mondo dhi ngombo leya to seurni go don koro kichaki wuogi kisetieko ko mabang ko chakro no kare go awuote magma koro ma kelo ng'ikruok e kindwa mar ariyo winjo ka jaombe ino wacho logor nwa yiero kaka wa legal officer and logor setemo matek somehow ino ka uma be bende embo ng'inyore gi weche ma kantie chenro mang'ikore mabei logor is one of the people most bedo gi voice and kata mana migori nitie buche moko mane osemako ne serikando bado ndalo moko yes koro magi jok madwaro we need a voice like now nyoro na winjora gi Gaucho and Kasmuel bang madiro mokodi Kasmuel anene ka en TV go kinyi sane koro aparo mbae sa bicha uchiel wadiro mo these are the areas monego beno wuoyo these are the opportunity kama kana yudo to argo mani mondo obed piny fet mar jo youth ne kanyi the jenzi no biro odware ngodhi adhi lala kaka no wuok ne kech no wuogi ngufu moro to dogo bedo silent bino se bedo silent bin joko se donjo keto moga doji makoro ji ok nyal chako wuoyo to be wanyalo bedo gi structure
maber mar dialogue sacha mo maber nikech ng'eni kika nodhi owe mobol piyo sama boli ng'eni gik moko kwe sama gik moko kwe jomoko lose voice ka gi lose voice because jomoko ipidho chien koro gido wuok oko koro mondo wachak wayud ngufu gi duol cha samoro nyalo bedo kendo matek to no siwuok maber these are the areas mar wan mondo wa discuss obeda mondo wa discuss nia the future mar youth mar Kenya ni kanye particularly mar kaka wajoluo sane ro donjo sirikal e wan on der wa jo un maber un gi dero mabe okang'eni gudhi amiri ndugadie e odi kang'eni de mama nyaka nyara ro gadi iseyo do gadi e der to dimo be kul bagi manyaka wapenjre ni ro dero be obo be jamo be kanyo be kapinyo li ogudhiambo iti nindo gadi e dechi ke samoro mbato ndo kodaro bika bugula billions of money mai no pogo e mani pala bar pogo to iti pogo de jogi adi koro nitiri mo wawe mor gae nya onego be ni koro wang'eyo ni chenro ma jowa mano yiergi ka nitiere ang'o gini mono giketi nitiere development moko mabiro kaluwore gi siasa makare siasa makare maisha maber siasa marach maisha marach because politics and governance okipogi gidhi kanyakla gin together nitiere penjo Frank Machende bende wacho ni yudhe kik ti kodgi yes ma en gima osebedo ka ng'eny ndi ndalo moko nadhi e liel moro migocho kono migocho ne David en reference ya okiwacho kibajielo mari migocho ne to nitiere achiel kuom jotelo moko ma piny omiyo luo ndi no kwayo jotelo ni kata mana liel joting'o mana ludhe mag gembe ya mara ng'oto joma tindo ema nigi gigi yeni lutwe kanyi ting maro me employment kech rach kech inyowa kech nyaka meeting jembe kech samo tingo jembe ngido gimo omera to mobiro ni udwa no protect no idwa mi pesa di yes okay no cha ni mbunge moro matiyo nobido kale somewhere no articulate tigi mano wacho na nusa ni jakom there's a convention monego be ni koru bedo gi jopiny denti direction monego wadhiye unobeni wa empower youth wa being niti chok gigale yudo the border sector is very vital economy marwa tango manyal konyo go border apart from new tiyo ngato 3.8 to ogole 0.8 to 3.b branches mag border tinde gin grube don wanyalo bedo grube gi like kaka na ran my CDF nitie tendas wanyalo miyo group ka group ichi yakubiro to nti grube moko manyalo identify to miyo tenda moro kata kigero school moro ka class machiel moro miyogi ko miyo tenda mar kata 1.2 million gitiyo kata 800 moro modongi digi kete account gi gitiyo maber so these are the areas ma onego bedni wabede gi jowa piny to gi jotendwa to ging'eyo tenda ibro yudo kasa moro the capacity mar tendering nitiere to wanyalo enwa yudewa adwa mi example moro there is a leader ma okabiluongo no mi etelo to kano dhi gwengi no nsendo dakide ki jodala owacho ni jodala gi onge otese koro ndiko jaoko to onge chenro moketo mondo teso yudre gwenge jodala gigi kise do jodala uonge utese ket chenro maketo utese makata kinyonge tich to ngato bede tich to gengi teko mar dhi kwa tich somo okay yes kise wacho ni jongo utese samo ngi mano miyo utese ne onge samo families kan ma gwengu ya kaka chalo samo nyasaye no tingi pio yudo gimoro koro kise do kaso mono rach duogi ket chenro moro mar somo makoponi e office cha to chenro iketo mok ng'eke ni kata kore to chenro mar somo no dhi mbele mondo tese bedi makiny jodala wuok bibere blame ni giongo tese so these are the areas mabende wayudo gi jotendwa mo samoro yier samendo kose yier to koro kong'i jodala gi kose yudo ni jodala gi koro mondi kiro kaka jatelo kenjatelo ka ng'ikruok moro ni kamoro ng'ikruok ne mebe timri nade emi kaka inyalo loso koro magi areas machando be gi jotendwa kamano ero kamano enya Pascal Olanga wacho ni jo keyboard warriors gi ni samoro embui ka gitamo jo matino ni kigi or kwayo margi ka public service board mar county kuom ranyisi ma Migori olando tije mato miriambo owenga nyatami ko lande like kaka Migori no lendi okay samoro gikido propaganda moko mano nyalo bedo mano miyo jo moko bedo gi chuny mok ni thuolo mar oro kwayo mag gi
Jomoko nyalo bedo ni gigi be onge gi kilando gik moland ka bende ne fake. Mano is true kanya tamora ndiyo. But in ka in okono be ni ke angamo ni temo to apply. The application is free. Onge pesa. Gimoko kwa ye pesa ne to for you to apply nyake part gi pesa majalo kama. Why don't you just try and apply mondo kore nyante kudugo. Yes. Oyawre. Makadine chiyo nade? Machigni ne yamo machigni telo. An Omboko dongo ka Magete. Omboko dongo ka ni Magete machigni. Victor, matu wagi jo siasa, gini singo ma jo siasa miyowa. Singo. Jo siasa miyo singo madong, manaka ka jakomo wachenia zetu dragi Amerika, broberi numa. Koro wagiero gi kawan gigeno ni ka gidhi magidonje kom to dakika matin to wasedhi polo kwane piny. Koro thuolo morito madwaneno ka gino onge to koro miyo wature gi josiasa koro lwenye mabetie. Dong piny na jakom ni to parameters mage monyalo tiyo kaka jopiny mondo wang'e ni ma to wachonwa gir gima nyalo timre, ma to wachonwa gik mok nyal timre. Okay. To wach namba 2 kaka gikome mar Irongo. Gik manotimre ka be nitiere gik magiketo maginyalo geng'o go gigi koso jogora kaka mano gadwere to dhi nyaka 2027. Okay. Erokamano. Maramogi? Itinga to wacho kana winjo maber ahinya ka an e dala mar Nyarach. Okay. Ikona kanyo ni jopiny marongo nyaka koro oduok speed mar manyo kombe mag siasa chien. Wakwayo mana kwe makende. Ni wanyalo biro mana tego yawuotwa gi ombulu. Okay, erokamano ahinya. Oyawre. Nota. Oyawre Udugongo. Machigni iluongi ni ng'a? Ma Hesbon Wood Medeta. Hesbon machigni? Nota ina jadak marongo town ka. Yes. Kendo kata sama nyogino timore nyantie rongo ka. Adwa koni weche moko adek machungi tuche maber kabisa. Telo ka. Sasa majatelo dwa winjo wach mora mora minyise. Winjo moko luori kama ne an Hesbon Wood Medeta ni kora bedo joga moko to joga go kona ni piny ber. To ng'e chunyi malong'o gi moro to rach. To pidwa winjo gima ground nyisi no. Nyaka koko bedi. Namba 2. Wadwaro Ramogi Barasa Migori ka. Mondo jopiny owach gima rach negi. Nikech ok jago koko kamano Victor. Koko cha nyo ken koka. Benyo ken koko mar joma dwaro ni ng'ato dwaro mujumbe marungo. Rungo ting'o ji mopogore ok gin joka magambo lilo. Kata ng'ama wuoyo kodi majadak parongo ne ano ka jarungo kuro. Kadak rungo. Atunwa ne nyakrike. King'eni Migori County ka Vita. Do nyakrike de man gi kura mang'eny molo sub county tema Migori ka. To king'iyo NCS makawuono osechwanyore gi our governor. Gin joma noyier gi jopiny kendo pod gitiyo. Kidhi kadem no turwa kocha titengo lima ang'o mamoni payo. Nikech yo mawuok di Ruma nyaka Kogore Beta. Yono kinyal luwo sani to kitengo lima yoni ang'o moni payo ni gavana lawa wanawa. Kidhi Makalda Kanyarwanda. The same thing. Jakanyasa tingini endo nyoro wake manogudo ODM ka nyoro. No digi chama bilungu ne upia. To kata Kanyasa kanyo. Wodre plongi giduoli gitijo moko ma project mora whatever gal way. Nitijo moko ma tiyo mo pure whatever. Kuru ground rush kendo de ber big kaka de ne holiday di pokorumo. Deni Ramogi nyalo yudo thuolo. To dikelo Ramogi Barasa rongo to wang'ni dhi nitere mana nyakike. To luwo yore ma nyakike. To wago bende chuny piny kamoro.
to wayuwo mondo iwinji gima timore ground. Gima timore Migori ka ok en gima ber nwa kata matin kaka wajopiny. Erokamano ahinya. Wach mogik piyo mondo wawene jomoko line. Yes. Katieko. Ada wacho niya. Wajumbe ma Migori County ka. Wadwani gibed piny mondo wach achiel. Gibed piny gite mondo wajumbe gin gi ji gin magitelo sub county. Ukendingin nyathi machalo kaka manyoro makantasi mar wacho ni emanyotelo do. Gik monego wawinji koro jopiny go koko ng'ato anono kanyo makata Pascal yisi ni nyapicha kanya jiyo biyo chiemo kata kumtori yoro tebe ojo of friend. Erokamano. Jopiny go koko. Erokamano ahinya. Mara mogi? Ore kanyo wiyo. Oya ore machiegni? Ochieng' Bob machiegni? Erokamano. Winyo ka kijana no, iro ka kijana ka Migori ka nigi kijende mabeyo. Erokamano. Gima wafel uga nyalo bedo gi gik moko ariyo. Mokwongo wang'eny gi tama kaka vijende. Nang'o? Kendo ne ok adwa tich. Wang'eny gi tama. Otama. Kendo ne wadwa tich. Wadwa wabedo but josiasa, wago siasa. Kasto toke no. Wadwa ng'iyo ni josiasa ni. Nowacho ni ng'ane to goye. So instead mar mondo aket josiasa gore gi josiasa ni, an kura de gora gi ng'ane. Ma kaka en vijana kata kaka en leader. Usebedo gi vijini ng'age moloso gini ma gini kichak timre. Adieri mantiere, jogo dineno kata for example, a president orinyiso Uhuru. To jogo kaka negi bare gi wuoche gi pek timore nade, ma ji medwa gore, ji ne timore nade. Sani gineno kaka jogo wuoyo. Kaka vijende, gi yo, timo godo gik mok ginyal timo magi. Ma ariyo, kaka seche mena leader. A leader timne nyalo miyo ng'ama chielo lowe kata timne nyalo miyo joma moko lowe. Nitiere kaka achiel ariyo moko kaka vijende iyudo ka gin e ola moro kaka seche kaka for example kaka Marungu no inaka koro kidhi ng'iyo jodongo nyo onge mogoye gidhi ng'iyo bare wacho gitimore nade kendo gino ng'eni ketho nyingo Migori. Oketho nyingo Migori gin kaka gin onego bed ni gitimo ang'o mondo gik machal kamagi kik bedie. Erokamano ahinya. Ano ka ote pod thoth ka ajali mar Rongo ng'isa kanyo ni maka joma oyawore mosna omete ikona kanyo ni Kenwara Mogi Baraza live bunge waka chieng' moro achiel wabro timo mano kaka nasa pimo nyakwar Mugajwang gombo marwa gi gino marwa en obro wuotho e tung piny luo mangima to kata kamano ng'eni gigi bende dwaro sendi ne industry wani obedo manyap gi nikech weche mag tayo piny to kata kamano ngigeno higa manyien ka Jehova Nyasaye pod miwa thuolo ka pod wan ka to wanatim kinda mar chopo e tung piny luo mangima. Oyawre nyawita Kennedy erokamano ahinya ote mar chopo ka kare kabisa. Asante sana. Wadongi dakika matin kende nyakwar Mugajwang dakika bich kende to wadlung'e e okinyi ma kawuono odhi duka matin. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Mondo iyud lweny mare mogo kod Fenyo Yugi kaka skiza tune mari D*812*784#.
Mondo iyud lweny mare mogo kod Fenyo Yugi kaka skiza tune mari D*812*784#. Kuom thuolo mar higni 30 wasebedo ka watedo gi hera. Wakelo ni mkate maler kod mor makende ne familia mathoth ei pachoka. Kingsmill dongore kendo wan kod mor mar yango ni nyien kod mit mayudore ei mkate magwa madonjo mamit kod thoth ji mawuok e gwenge mag Imbo gi Nyanza. E Christmas ni, sama familia chokore kanyakla, yie tet marwa okel mor masanja e mesani. Obed math mokinyi kata nyasi, wan kod gimoro ne in. Many mana makati mar Kingsmill kod mwandu mamoko e duka machiegni kodi. Ibilie mit mar higni 30 e mora mora miketo e dhogi. Kowuok e familia marwa mar Kingsmill nyaka ne familia mari, happy holidays and a joyous Christmas season. Mana kama nonya kuna mgaji wangane no kanyo kain saa dek wadonko dakika maro madekende. Team kwa yoni duoke penjo majo penjo gi eka aneno ka Lazaro Nyambuko Beto Leo Martin obrumi thulo manitiere Martino bange to kuchi manyen masadek ukinyi makauno. Niti penjo ka giwach mojiwo kanyo kodombo kodongo kani edala mara Mageta kacha. Aparo ni winjo penjo mare no o penjo kanyo ni to singo kata mana parameters mane ma uketo kaka jobunge manyalo konyo jopiny ng'eyo ni jatelo ma kampeni gik mowacho gin gik monyalo dhi timo wacho adier kata wacho miriambo. Obedo matek. Parameter no kinyal bedo go. Nikech poki wuotho gi ng'ato. And adier samoro ng'ane ni Amerika. To nyisi no tudre dongiye. Kanyalo wuok e piyo nyisi ni rao owe katuipi itabori giripi kago koro lise boko ma okinyal ng'eyo ng'eyo matoka ng'ato semeti chi office kini ngare ne capacity ka no capacity kamano aito ntiti moro kalu mane wiye kanyo iyudo ka jowa moko ma bende Nyasaye ogwedho tiyo oko mar piny Kenya ka 2026 ka gidhi biro gine jogo Matioko loka kada masa moro ng'ato thothne ngimane te atamalo 75 en Nairobi ka siasa biro to di biro dwako ong'enye ground donge mondi ng'e capacity no tek osebedo ok adieri to wacho ni adon madako oko kaso kati nyisi ni samoro ni capacity moka nyal tamora but ko sedonjo mumiye tich office to structure mar governance mar office biro tame mondo kata koro konyo nikech ong'iyo gima oko cha ong'iyo odwa yudo konyo oko anyisi kwani do ko nyaka ka lelwe CEO mar Kenya nindi moko nyalaga oko mang'ato kata bedo NGO do biro mondo ket ni gini e county ni kata ward ni katango isitudorigo it's very difficult sasa be nyakolo kamano koro mano nyalo bedo kelo kaka jobunge nango muketo mar geng'o gima chal gima nyotimore nyoro chieng' Jamhuri Day geng'e tek achiel kuom gik manyalo keto dwoke chien en mana bedo ne wuoyo gi jowa mano winjo ka ngambe na sisi wachire mo gi baraza ni nitiere duol moro maduong' ma kichak ticha girongo kendo apani next year kanya sawiye to mo baraza kelna rongo wabedi mondo wasentas jowa mondo wanyisi kasto lweny mondo anying'e nyeni jok man johera mag jogi mong'eyo ni lweny dhi bedo kata gi kore ne lweny ke jok ma oko mobiro innocently samoro ikiane lweny dhi wuok kara interest moko ne nitiere to dha ochakore kamano wabro mana maka kanyo bro kwanygi kama wawego no nyakora mga jwangen kanyo sadek marukinyi wayudo weche manyene yo Dimba kod Vincent Otieno kagin mago motuche kor gwenge Christmas and a happy new year. Radio Ramogwenge, give Vincent Otieno. Oyaore nyakora magajiwang kendo machiegni. Mane en Prime Minister Raila Amolo Odinga dhiyo makawuono biro rakore e twak gi jochung' ariyo moko magilaro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje Africa AUC. Twak no bedo tisi ni dem jadala Africa Leadership Debate ma kori biro landi achiel kachiel kokale wang jowi mar Citizens achiel wang mar dhiyo makawuono biro timore e log tich mar AU mayudore boma ma Addis Ababa piny mar Ethiopia. Odinga biro rakore gi Mohamud Ali mawuok Djibouti gi Richard Randria Manderato mawuok e piny mar Madagascar.
here as the African lion. I've been asleep in the jungles of the Congo, but now I'm awake and I'm sitting on African gold, African oil, African diamonds, African iron and copper ores. I'm sitting on African bauxite, lithium and coltan and uranium. And I have the ability to transform all these materials that I have into wealth for the benefit of my people. End of the message from African Lion. Thank you very much, ladies and gentlemen. Twagno obiro motelo ne yiero mar laro lemono mabendo chanti modu mar ariyo mar higa manyien. E kinde ma thuolo mar jal manie apisi sani lemono koro biro bedo ni thuolo mar bedo apisi biro rumo. Chung mar Raila Amolo laro lemono osebed ka isiro gi jatend piny Kenya William Ruto. We have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila mago kwach kich omako miyo moro ma jahigni 25 gi akota mag njaga mapek giromo kilo 2 e lap ndeke ma Jomo Kenyatta Medre County ma Nairobi. Achejno ma nyinge Quinta Chieng Matengo ne omaki ka odhi e boma ma Doha ma piny mar Qatar. Meko mare ne obiro koluwore gi chich ma bende ne obet e kinde mane iseto osike gi apisa mag lap ndeke no motelo ne en idho ndege mondo mi ochope Doha. Nonro yango ni njagago ne miyono opando e kindo fuku ma Mos makende nyakora mogi lipoti yango ni njagago miyono ne opando e kindo fuka ngwen mag moko kuona. Weche moko en ne jotelo ma ono yiere kaunti ma Siaya nyisi mondo mi koro chak chenro mag dongruoge ma koro nyalo loko ngima oganda ma ok gwenge makono. Makwa bende ne oketi gi achiel kuom jolony ma wuok e sub county ma Ugenya mano Charles Oduor bende ne owacho ne jotelogo nyaka koro neni giloko ngima oganda kokalo chenro ma chiwo sir ne oganda e kaunti no. Kuoke kaunti ma Siaya George Amolo giler mathoth wachni. Achiel kuom jolony mawuok e sub-county ma Ugenya migosi Charles Oduor Sind ema ochiwo kwayono kowacho ni jotelo onego chug chenro manyalo konyo e loko ngima jopiny. Jotelo moko setemo, osekelo institutions, MP osekelo institutions, osegero gik madongo donge, but koro nitie direct benefit. To jotelo madwano yiergi kata moseyiergi akwayou ni tendu mondo bed telo makonyo jogi. Obed telo mar reality. Kik obed telo ni kisemiyo ng'ato siling 50 to wera to ode to chwer 50 to school fee otamre. Wabed jok ma nigi chuny ma ok dwan nyawadgi mondo bed gi shida. Nowe pare manie gweng' ma Mauna e sub-county ma Ugenya kuno e seche mano chiwo ndigni ne moko kuom jogo manigi ng'ol kano fulo chenro magin godo mar kelo lokruok e ngima jopiny kokalo e riwruok mare midendo ni Oduor Sind Foundation. En gima lit ka ji onge udi ute chwer. En gima lit ka nyithindo kodhi e skul nikech an awuon asomo kitabu ka onge school fee. So an kod programs madwa temo role mondo mi wagore gi dhierni. An kod target mar gero ute 1,000 in 3 years. Ka en dwaro mara to kik ng'ato bed godlum. Then one code program next year. Nyocha na wacho nuka ena bo chulo school fee ni nyithindo 100 lakini ayudo ka nyithindo ng'eny kora chope 300 kochakre Januari. Nyithindo 300 go wuok entire Ugenya nyaka chul gi school fee. Migosi Oduor Sind mabende e jatayo ritich ka riwruogno owacho ni thor mare maduong' en neno ni gikedo gi dhier ka okwayo jotelo duto mondo ginywak lwedo e wuodh loko ngima jopiny. Mano kagoja siasa mora mora dhier ema gorago. To mane omedoro ng'ata man kod chuny bilano oriwre koda kati bed ng'a. Akwayi nikech antie gi gimiluongo ni Oduor Sind Foundation. Adi tudra gi ji mang'eny mondo mi wakony jogi. Abo temo loso gi jotendwa moko gi. I'll reach out to governor, MP mondo gi support initiative ma watimo. We are going to do that nikech gine jotendo wadonge. Koro nyaka gin be gikamin nikech jogi nigi shida. Kamoko kuom jotelo manoyuoro e nyasino kamoting'o jatend rowere Robert Swesa, MCA machon Fredrick Opanga to kod MCA mogwel Fredrick Odhiambo duto nosingo chung' kode. Wadwaro ni jotelo duto gibed jotelo makawo mfano mar Oduor Sind.
anasomo Jerakae. Tang'eyo gima somo en makiwacho ni dwa miyo gi school fees. An ajiwi kenda bugo tiendi mondo mi nyithiwa osom. To an kuma wacho ni chali ana bende kuma dwa konyiko. Jomong'ol gi nyaka wabende watum gi assessment. Makiluongo gi hama takelo jogo matimo assessment kani titimo nigi nono to moloyo. Kendo tiendi gin mabende wasokelo kata luthe. Kata jogo man ma itgi no kwakelo gigo ma giketi itgi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi oramo ni koro gidhi timo duto manyalore neno ni nyasi mar rwako ogudu kata graduation mbalariany no ni godo odiochieng' ma kawuono obedo gi ng'ikruok. Jopuonjre go ne obwogo mar biro timo mano ni mar ka tiegruok no ne ogologi oko e listi mag jok monego bed ni koro irwako negi ogudu. Giwacho ni ne gisetimo gik moko duto madwarore to kata kamano pod ne tat somo no ne otwoto gi oko e listi mar graduation. And this associate dean is the one who seems to be powerful. His name is one Dr. Gidhi. For accountability, for students to graduate, we will not relent to see University of Nairobi being overtaken by small universities, others. Because of the one management, and therefore this is a warning from the students. Will they finish school? That's the key question. Will we finish school? We want to know, and that can only be demonstrated once our seniors are given a chance to graduate. We will explore every avenue available to us, including further peaceful demonstrations and legal redress to ensure justice is served. Kata kamano tende mbalariany to ne okwedo mokalo weche makamao ka bende olewo ne jopuonjre mane opuodhi ne nyasi mar rwako ogudu kata graduation machimo odiochieng' ma kawuono ne osenyisgi mondo mi koro gibed gi ikruok mar timo mano kendo lipod makamano ne ochwal negi kod senate mar mbalariany no. This act is not only a blatant violation of our rights, but also an acceptable breach of the trust students place in the institution. We have parents, we have people from all over the country who have just come to watch us graduate, but they can't do that. Why? Because of the simple fact, because of 2 people are missing out the mark, so 350 students have to suffer due to the consequence of 2 people who are illegally put into the graduation list as per se. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni gavana e kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako wacho ni chenro mag dongruok bende piny owacho mare osetimo nyaka ne okaw apisi higa mar 2022 thoth mokalo ka opim gi mane otim e thuolo mar higni 10 gi piny owacho machon mar kaunti ma Migori. Winjo kano kwaka ni pi what we have achieved in these few years to how we staggered them just to see what we have achieved in these few years compared to how we staggered them in the many years before we came to the office. Kata kamano Ochilo bende nyoloso e sub-county Marongo kama osingo mar biro tieko midhiero mar nok mar pi ma bedo kokwako boma Marongo. Ka wacho ni nok mar pi no biro koluwore ni pipe kata hotogoro makeyo pi e gwenge makono ne okethi koluwore gi gedo mar ndara mawuok Rongo ka ochomo Migori madhi nyime gi sani. Osingo mar biro neno ni oganda e gwenge makono oyudo pi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Winjo kano kwaka ni pi Marongo chien adwa miyo report ni pi nineno Marongo ka ne nitiere to pigno gima noketho en jok maloso barabara mawuok Kisii to chopo Hispania. Ne wasewuoyo kodgi aeto wayudo ni ne ong'adore modong' e side achiel. Jumbe 2 kokadho pigno dhi duogo mondo jogo Marongo ma yande tiyo gi pi maler dhi yudo pi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Riwruok makedo ratiro mar oganda e Thurka oseyo bila kuom ne tiyo gi teko modhuro e keyo mine mane obago ng'anyo boma Nairobi chieng' tich 2 mar jumani. Ng'anyono mane gikwedo godo wach mar nek mag wakeini magie sano dwa jimbore mokalo e piny Kenya. Kane girango sigana mar higni 61 nyaka piny Kenya ne wuoge loch mar agoko e lwet jowagunda, jakom mar riwruogno Mano Roslyn Odede ne openjo gimomiyo obila ne otimo kamano ka bedo lero ni minego ne timo mana gino ma bedo puodhi katiba ni mar ng'anyo en ratiro margi. Weche moko Nyakwara Mogajwang' en jodak e kaunti ma Siaya okwa mondo mi kaw yito duoke chien timbe mag njore kaachiel kod maundu
kaka yo mar chungo wach mar dhungruok mag jogo mabende otwe e od twech ma Siaya kata Siaya GK Prison. Komanda mar obila e od twech no mano Simon Mayo owacho ni koro sane joma otwe e jela no kwan giromo 600 ka od twech no to nyalo mana ting'o joma otwe maromo 250 kende. Ewi mano jatelo ne onyiso oganda moko e gwenge makono mondo mi koro kaw yie to kaw thuolo mar wuoyo gi nyithindegi mondo mi koro githegre gi timbe mag njore mamiyo imakogi machwe tergi e od twech to nyaka gie sani jela opong'. Koke kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Mike mochiw gi komanda mar kar od twech ma Siaya GK Prison migosi Simon Mayo mayuak ni kar od twech no ma onego ting' mana ji 250 kende sani opong' matamre gi nono. Kwa wale watu wetu wamekosea sheria. Kama si sahi hapa tuko na watu 600 mpaka capacity imejaa. Nyinyi sasa wenye mko hapa wote, tujaribu tuongee na wenzetu wenye wanafanya mambo mabaya na pia watoto wetu, kwa sababu pia hao waoingia and you know they get contaminated by criminals wenye wamesoea. Kuna wale wanaenda nje tu kidogo, wiki moja wamerudi, sijui nyumbani chakula wana ama ni shida ni nini. So nyinyi ndio mnatakana muongee nao wenye bado mko nje. Ne bende okonogi ni wach weyo nyithindgi ni donjore timbe njore kaeto bang'e gibiro warogi kuonde ute twech kelo mana dhier ne thoth familia emomiyo nego wuok kodgi mondo giwere chutho gi timbe makamago. Ingawaje niligusa siku moja nikaambiwa ya kwamba ati nyinyi mnapenda sana kwenda kulipa fine. Mtu mmoja akishikwa wanaenda kutafuta fine, wanauza ng'ombe, sio wanauza nini, alafu unaenda kutoa mtu. That is not right because you are depleting the resources in your families. So tujaribu tuache, crime does not pay. So wewe ujue tu, ukikuja jela, kitu ya kwanza ile umepoteza ni time yako ya kufanya mambo yako. Na ni kwa sababu ya vitu kidogo tu, wizi, mambo ya kupikana. Migosi Mayo nowacho weche gi Siaya KMTC e kinde nyasi mar Jamhuri Day, kata kamano nopuoyo jok mawakeini mae kaunti ni kowacho ni gin kwan gi ok thoth e kuonde ute twech. Mimi nashukuru the ladies, wanawake. Chela yetu ya Siaya, mimi kama county commander, wanawake hawako. Tumjipigie makofi. They are always less than 20 in that prison. Na huko kwa wanaume wamejaa, hata mpaka tunaambia magistrate jaribu hata kupewa free bond kwa sababu services itaenda chini. So ladies, thank you na muendelee hivyo. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakura magajwangi lipot mar George Amolo koke county ma Siaya emochope giko mar mi weche manyien kaka ne gimol ne mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo sabiro thuolo buduka mar mi weche manyien adimba. Magone matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Bende wichkuot matindo makute malak kod mafuyo kaka olwenda, thormoni, ochunglo, oting'o tieng' e kin mamoko koting'o nyaka suna, mi wich bar. Duoko makare sani koro oseyudore. Sani koro Raid It oseduogo e chiro gi mbi mapek mabiro konyi e nego suna, omboto, olwenda, ochunglo, lwang'ni e kin kute duto te malak kod mafuyo mondo iyud kwe e odi. Obiro kod 180 ml kod 300 ml mabechgi sani olwar. Kuom mathoth koda an Oguyo Olotembe. Anyisi kaka inyalo loyo tembe mag kutegi kitiyo kod Raid 8 e mos gi tiche. Wuok tich nyaka tich abich. E kindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0722 Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Citizen Duka, the home of discount. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at
any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Kenya Kalondo Radio Ramogi, wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi Karchun Jaluo, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Kisumo Pacho, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Nairobi Bore, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Mombasa Pwani, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie Milambo, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie Ugwe, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man ye Kenya mangima, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie diaspora, we wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto magwa magview sasa, we wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi Karchun Jalu. Mana kama nunya kwa Ramagajwang saa deka okaloko dakika pargaboro maro kinyi makawuono der marngisini tinende kain jalo mabende weche mag teko sebedo ka nyalo nyori samoro lalo onge samoro ya matin kata kodh moro chwe kama tiyudo ka omoni yore gi mag tije kata taya gi ler mar dala kata ler mar pacho. Mae momi wakel ni mwandu mag sola molos kod kami mar Sun King to ainya tinende wan kanyo kod Sun King Solar Inverters mabende bro konyi. Inyalo bedo gi moro cha tinyalo bedo gi sola bende ma moro cha kolal to ibedo kod backup manyalo konyi. Nyakwara mogi Sun King Solar Inverters nengo giude ufuku mari kendo kata mana kete oyot obro miyo ngimani bedo e yoma nyamonge kendo yore gi ok bibedo kon ng'ikruok mora mora kadipo ni dwa kete dala ni kata mane ohandi mora mora mitimo ma en sa ma timo kamano. Kuom mano nyakwara Mogajwang jo Sun King dibedo kod road shows ma bende nyocha gisechako jumani kenda biro ngisi ni to kaluo gibro bede karango miyo chik iti mandra mogredio ko gwen ka abro ngisi matutanya to gima duong ka namba ni 0 9 9 0709474747 abro mi penjo mayota enya tabro dwaro jia beach kende mabende abro miyo mich kawuono kod Sun King Solar miyo kete manaka adoni atik kod wenda ma owende studio ka okinyi makawuono ma bende ne wagogo mbaka kawa puro wach kanyakla weche mag ndalo weche manitiere ka Jerry Omete Timon Omete. Yes. Miti Bear. Arot nyinga. Kachiel kod engineer Lazaro Kanyambok. Lazaro yaore. Ber vio jai. Wach ma kawuono. Okwe. Nyasaye riti maber. Nyasaye rita kwa godo de ji kwa Ramogi nikech adeko. Yore mok nyal geng. Jango makore mapek dhi karode nyaka KCA. Lakini achopo. Erokamano ahinya. Ang'eni ji mang'eny winji ga Ramogi FM ka to kata kamano ne jo ma winji ne ni view sasa koro yudo thuolo mar neno ni Lazaro Kanyambok ni to ng'ama chalo nade. Lazaro Kanyambok baja jamaguje Kanyada. Okay. Ba Jakajada East Korgopo Daluma. Korgopo Kaluma. Okay. Lido Keo. Okay. Maja kwa pasa Jojo Keo. George alike border Sumi Girls. Yeah. Okay. George. Mano ber kabisa. Lazaro ng'eni sebedo ka kilo weche ma dongruok mar piny gi siasa mar piny Kenya ka mokwongo ne wachako kod wach mar koko manyuok Migori Rongo sub county ang'eni ng'ama libamba ma weche mag jirani okonego beni mumuri konje to kata kamano en gima nyalo konyowa ng'eyo kamarem nitiere kod konyo kama chandok nitiere. Iparo nade wi koko ma samoro timore nyasi makamacha ng'iso ni jo Uganda Luo jo matindo chunyoche mag siasa koso mane tegno ma demokrasia koso endok chien gido endok chien maduong'
to gimomiyo gino osebedo mobedo kama aseyo party okoketo structure maber ma ginyalo discipline godo weche kokogi koro gini gimoro kotimore to kokaw action ne ng'ato to gini bedo mitindo magini koro bedo ni sana especially Migori en ga ni mondo miyo yieri lure kod teko ma in godo e ground yani kaka iloso jende manyalo gore to mano ok en misingi mane wakelo ne demokrasia demokrasi no kelo ng'ato uso polisi mage ma big chon aneno campaign kane ji campaign tu mane platform achiel joma lero kanyakla ne achako luwo siasa diere ma ne nitiere ng'ato no dawo nyidho kod Danu Kundi gi Professor Muga jogi ne campaign kanyakla diere go pod ne wane Rangwe constituency koro gima tinde ni kopo ni neno ng'ama piem kodi to en mana dui en ga ni tinde ji oloko system ni yiero en goruok en ng'ama yiero en ng'ama oloso goods malonya wadgi to gini dhi ketho politics makaluo nyaka party ket structure ma discipline godo jok matimo timbe mag dini nikech gini en koro ojende ji jore jaluo kuom jaluo erokamano party ki wacho party en party mane jowa nikech mane national function national government function ne onge party kaje Jamhuri Day mane jogi okoro kolep party madang yang ni ma en ja party mar kwar ma ja party mar tong ma party ma ginene igedi party bodo vidate Lowland kati yud mana ka nitiere ng'ama biro gi party moro lakini dominance party en ga ODM to ODM kata wawundre mana ni party go nitiere ni gibe gen strong to ODM kaka dominance party no nego bedo lead by example len bodo nego bedo seto example ne other parties matindo giki by timango by discipline ngabukelo violence kabuko nego bedi didi ngamo organize youth no bio disrupt kata peaceful meeting seche magini otemore ma ng'ato mi discipline kata ji ariyo kende gini biro dhi e ground to kendo koro jomoko biro bedo koluor to gini medore nikech onge any kind of discipline ma osemi ng'ato ema miyo gino temore mana ka duoki mana chien matin iparo ni dhi mbele ma ng'iso nang'o nikech ang'e ni 2027 pod bor podi to man en national function ma ne onge kaka dang' wawach ni ji ne pimore mbi mar siasa kata bed ni joma ne nie ground moro ka moro ne pako mana rwadhe ma nyiso ni the future nikech ka lure gi ng'at mano watch gima timore to kata gi gik mosebedo katimore nitiere joma be biro nikech ok onyiso ni joma bed machiegni gi kamera ok menye maber ok onyiso ni jomochung' sani ni ma nitiere pa jomoko biro bang'e to sani koro gi study gima timore ground gibe koro giendelea kod undo youths ng'ato ka ng'ato bende koro undo gangs monyalo biro bedo campaign of gangs magama biro nyale en ng'at moundo gangs matek malonya wadgi erokamano ahinya ne joma matindo mathoth ne hinyo tigo e weche gi te en ang'o minyalo wacho negi nikech kata king'iyo ne onge ng'ama wiye otimo lwar ma samoro ne go koko kata timo gik moko ma ng'iso dok chien e weche mag bura kata budho ma sirikal gima nyalo nyiso youths magwa future mar piny ni e lwetgi Lazaro gidno chako wach na chon ni una jotelo makiny kiny ok chop kiny wana jotelo to jotelo aku chakisa kwa nakapura ti sani anu 40 to podi wajini una jotelo makiny ba youth la sekalo kiny ok chop gidi obro chopo to mana ko jende medo jitoma nikech onge leadership magato nyalo yie ni be on silver plate ok chiw nono en gima nyaka idhi fight for koro jende nyaka wuog oko to nyaka gishow bende character maber nikech seche ma old guards tiyo kodgi to gigore kamano miyo jopiny bende neno ni ok ginyal pod girom koro ma nyalo bedo be strategy mag old guards giki mondo mi gitem diyo gigodo seche ma gin gigore gimoro ni gitimo gima ber cha to old guards ka to display ni gin ma ginyalo lead podi koro jende bende o show character maber giwe keto ditiyo kodgi time gik magibe ginyalo uso policies maggi nikech gibe gisedhi schools and to gibe enlightened giriek
gibi gi yo moro makare giwe bedo ni tiyo kodgi to jopiny biro yiero gi gibiro donjo mani positions mantie. Chien kacha ne wan gi mbaka moro matut ne watemo ng'iyo buche moko ma jopiny obedo go mag kendgi ma giketo godo sirikal gimenyo godo kaka sirikande tiyo. Be neno ka gisebedo effective e keto sirikanda tesre obed mar county obed mar sirikal mamalo bunge la wanyenche gi kuonde ma ji bere piny to gigo mbaka ma weche mamulo ngimagi. Weche gi osebedo ka kelo lokruok to shida mantiere en ga achiel ni ji yudhe onge tich koro gidhier. Koro jo old guards gi kito kosedhi moloso pesa moro matin yot sana mondo mi dhi kethgi yudo kata ka bunge la wananchi ka jomoko kerende moro ni gin ng'ato ng'ani ng'ato bende ni gin ng'ato ng'ani koro pesa ema kethoga gigi lakini policies to nitiere makata seche moko kuonde ma jopiny obede gi leaders biro winje paro magi kal magi winje pach jopiny kaka dhi koro shida ni kech kod corruption miyoga kata paro maber koro ok nyal tiyo. Okay, to wach mar civic education ni team no wacho chien kane nitiere kiawa mang'eny information ji onge go mang'eny ahinya mo kwano ni machiel kuom midhiero ma samoro chando jopiny keto tesre jotelo mag yiero yor ombulu. Dibe ni ma imbe in kode parachiel koso bini pogori kode? Apogora kode matin nikech sani civic education ng'eny ne ok wategemea jotelo giki nyaka ne FM radio suwogi ji tinde yudo puonj kowuok kuonde mopogore opogore ma nyaka ne Ramogi bedi an awuon nitiere gik mana kia mang'eyo mana nikech Ramogi nitie gik maka winjo ka dhiyo jaegi ni wacho kama to miyo an be koro civic education to kochuno ni leaders ema nyaka kelnwa ground nikech leaders gi moko nitie mwariek mohew nitie leaders ma en pesa momiyo en kacha obiro to pogo pesa ground to yiere en gama kia kata history mar piny totally makata kipenje ni piny nowuok kure to dhi kuro kia koro civic education to youths kik tigo kaka scapegoat sani FM studios okelo puonjo ji gi yore duto te. Ero kama nanya team nitie penjo moko mano piny ne okotieko Hesbon ma wuod Midida ma jadak ma Rongo nyo wacho ni ago mbadwa na diero be kod Hesbon to kuma asewinje ga ng'eny ni radio kata ka Rongo ka gare ero kama na yenya no wacho ni samoro jotelo okunj ground nitie jomoko moluoro gi ma pako gini jatelo to piny kudhi mabeto kata kamano gima nie ground opogore dibe ni mabena dir momiyo jomoko ng'udho jotelo man ne gi yiero gombulu gi geno mang'eny mano timore ing'eni jatelo himself ok nyal wuotho kamoro amora ke jatelo bedo gi joge motiyogo ma handle wechene like kaka yesterday samoro yudo ka ne nitiere kaka ne jotelo ka jotelo ka nitiere kaka ne ng'ato loso mare kaka wafuasi nutem ne weche kuro manyalo kelo pogruok kendo ka jatelo dhi ground to gima odhi oyudo pogore gima samoro nyise kuro anyalo yie kode sometimes yudo ka jok ma handle jotelo bende samoro ok nyis gi adieri samoro ka jok moko bedo samoya gi nyalo wacho ne wan joma kama waseloso gicha samoro gino kolosi to ka jatelo dhi tiyudo ka obiro disappointed gik mano nego bed ni geng'ore samoro ok ogeng' samoro golo resources mondo odhi otim achiel ariyo dike iye ka tiyudo ka ok odonjo ok odhi maber gima nyaka kosreka ma gima oparo ne dhi maber buok marach kura pani mago then adwa pura gi Lazarus Martin about ko wacho party politics ne onge kacha like situation manyoro marungu chako ni kawacho ne dongruok inyuako to chieme laro wacho maler kenda winje mamana idieri do am young to na winjo chon kane gi campaign ji no era issues mane ji wacho down a tin nango chiemo ni nitie mana dieri indalo kweru gini ndalo ana wacho kaka dawa ma no thought 16 nilo ni madhenya huko ni puro matek chiemo ni nitie ndio ndo kagi maji lakten puothe ni nitie lieri lo nitie madongo dok ni nitie to population se increase malo bedo resources malo bedo matin kabisa koro kan nyuol mang'eny to resources bende tin koro nyaka lar chiemo ne ma kelo tabuka koro kata kama onge party
nyaka ngoro ok ni party nikech yola ruchiemo cha kendo ka ne onge wach party ne onge nyoro to ila ruchiemo jomoko bende e function cha mondo dhi go jok moloro jatelo moro to moko giwuono ng'ane gi secha mahinya wonde ka wuono wadwa nyala ing'ini gitimore ni aparo ndalo moko mane gikalo school yes ng'ato ne kano kama ni chiemo rakadi koro jomoko kalo jowete gi e function cha samoro jo first mate chung moro ni onge shida gik moko loso maber to jomoko ndimo bende interest wadonjo ka nikech samoro moro ng'eny kacha ma jo sichime ya kuro rodhi kuodo wigi wadwa dhi gucho kacha mondo gineni gima gitiyonge mondo waramo tich nitie wach moro monyiedhore kani tama kendo gombo thoth kendo yes mane nani jemigoi bedo wacho kamano tama gi gombo dwa bedo mang'eny jakobed mang'eny ke chiemo tin to chiemo modago dhane piny ka chiemo milaro ang'o milaro ka in biro timo ka manyo chiemo ne bonde manyo chiemo kuro gini manyaka gilaroko to tin kuro kangu fudi yogi gufu iriyo kech mara gima timore nyoro ka iyudo ka the national events bende influence mako bedo from the national government the county government bende samoro noketo pesa gi chiemo kaga chiemo pogore chiemo ne budget dogo kaga the county government no budget facility not in the national logo then area MP ang'eyo no keto lwete then jochumbe nyaka bed ni fazio moko na gitimo ko chiemo nyaka lar adibudo ka jo malaro chiemo ge mabende gore erokamano wanyalo konyore na demo wabir gi siasa moro maler ma ji wacho mana policies mag Lazaro ni wacho kacha ni neno ka gima mbele ka 2027 NPM mar guns en ang'o mwanyalo timo kaka joma samoro oyudo thuolo mar wuoyo gi oganda galamoro kama gima pod timore kama pod wapogore gi owadwa discipline koponi okoketi nikech jok man gi paro mopogore magalagala gi to githoth to discipline kotim ne ng'at achiel nitiere kisungu moro wacho ni if you want to scare monkey hang one nitie diere moko ka somo history mane ng'ato ni Muskari Kombo no ketho election mare ni do tiyo kod yado o treat wananchi oluongo gi dala gi ka kinyo nindo ni nyidhi go kura to miyo gi chiemo to gino no miyo koro ne gima ne dhano luoro seriously nikech ne giseto example kod one person ka Muskari Kombo no wito kom higni machon koro ginieri kwa wewe ni koro ni vijande odainyo ni koro gini control ni bedo matek to biro bedo kata kama koro bende ok biyudo chance manyalo campaign go nikech bende ok nyalo loso goals to bende oluoro dhawo nyaka gimoro bedie gi kama ochakore go gini bedie wakete structure mar party koponi igonya wadu kata idhi kelo lweny to party ticket imai erokamano Jakom winjo ka mondo koro wala utieko chenro discipline is very important to discipline bro work akwayo jotendwa mondo mo be discipline ing'eni jotelo manyaka tamre golo pesa moko madhi timo timbe moko beyo kata madhi dino ne ng'ato ka achiel kuom facilitation mag sa ok onego timre but iyudo ka wach montini nini jachung kata ng'ama tiyo nyaka bed security kata operation with security gini be kelo tabu emi wacho ne lodhe mag japili yini lodhe jabe munya bido go security omato security chalo nade bulo so pap maber ma security keto jatelo security keto ba kutosa security yiri jatelo but in this more provocation owuok koro ang'o wanyalo timo mondo wach mar security mag jatendwa gi kik goods bed hired but professional okel mondo kata ka nyalo rito jatelo koro iro kama giketo bedo matek kaluwore gi bedo ni employment bende onge and dwaro be ng'eny jatelo bende ok nyal ng'ama dwaro professional mondo oket gini iro kaka moro chudo ne malo koro yero jo beach is very easy to mondo to pay mondo gidhi gitim gino kelo nwa problem kamano erokamano sari umateka inya Lazaro doni iwach wach mari mogik mosa inya kuom ng'ikruok mar deko bire chenro ne wagino chako kod saa ariyo kata kamano ose wach mari mogik minyalo wego jokanyana mukinyi makawuono wach manyalo wego jokanyana wandi mani wakelo demokrasi nikech wuodwa mar Raila Odinga ma wuod gi kod team mare ema no kelo wach mar multi party democracy to multi party democracy
en nying mar demokrasi ni en kisungu mar oyiene ng'ata ng'ata uso polisi mare to koro in mi make decision ki in kik igo ng'ato no uso ni polisi ma pogore gi polisi ma ni hero to kik wabed oganda ma ing'iewo kod pesa ni mondo tim timbe moko magalagala hooliganism miyo taonde watho nikech ji luoro invest kaluo ni gima tin nyalo miyo wang' gima ne iseloso kod pesa mathoth koro ber kwa nyiso kido moro maber wanyis kaka wane joma nokelo demokrasi nieri to party koda wach ni gi sirikal bende oket chik nikech Victor adomo Nairobi kama tatu sector den gima ne president Moyo no tame ne okonyal control goods ne control stage maka ni idwa dhi idho gari tiko gioro ng'ato ni mondo dhi ong'e ane ni makanga ni goods go okogore lakini Michuki no biro gi only one word bori matatu sector mubedo maber mubedo nyaka onge gima ok tamre ko ket chik chiko bedi ni ng'at machwero remo ni mondo bikor kodonje ofis no bae bedi ni chwero remo ken ticket to donje ofis kipo ni igolo dhaw mora kamoro violence en ticket to dok idugi riti nyaka igni abich to jogi biro bedo discipline ero kama otamgi atama nikech chik manitiere oket chik moro moredore kabisa oket chik moredore ka chik onge to pod control dhano dhi bedo matek ero kamano tim wach mai mogik agoro kamano Victor kuom miya thuolo mar biro wuoyo gi jo Ramogi kwa Ramogi ka akwayo ni kwe ubedi sasa mwagoyo apani sasa mwagoyo sani wasebedo age moro moko mbeni hooliganism ema pongo weche wa magro kuonde wa magromo moso kaka Migori akwayo wabiro gi problem ni samora mora akwayo our area governor Honorable Chila yako mondo manye podium or forum moro oluonge our elected leaders te MCAs MPs mondo gobedi go piny it should be a forum maonge condition mora jobedi piny jiwo mondo wang kaka wadhi kupo ni mano kwatimo to kwane kwa dhido mandileo madhi konyowa gombo ni kamora mora majatelo moro dhiye education mora kikawe kata kiksome ni mano odhi nikech wach moro mopogore ng'ato ng'ato deserve mondo wuogi jatelo ng'ato ng'ato deserve mondo resources or konyruok from jatelo kamano Victor ero kamano enya team kaachiel kod engineer laga okamose jo marungo nyene jo kungo na nyaka fwane gi amigo ndeka chiel sara koda fwane gi jodala gi jaduok bele samoro ko rubi jodala kocha rubi yaka Nigeria arka jodala wa bora inya ngeni winja jo bunge na marungo bunge na inchi kama bede no ile gene ajele sa majority leader amoro ainya kendo agombo ni mondo medru dhimbele kaka wadhino mondo watatu wa weche ma winjore mag jopiny be ya mose jopiny abe abuso jo Kariobangi gato kako tisodi electronics wada lego masumi bunge mara upondo Kaloma udo makolwal kodi saya makugwe agoero kamano enya akweno homa bera nyama Christmas kudok tuduk gi Ruoth Yesu Kristo ero kamano to imbe miwa Christmas mo wadogo ero kamano kaduong ero kamano enya aya Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kokelni gi makate mar Kingsmill. Be ing'eyo gi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kawuono en chieng' tich abich tarik 13 dwe mar 12 higa 2024. En odiochieng' mar 348 higani kodong ndalo 18 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 1980 ema ne od bura nogolo chik ni jopuonjre te nyaka tim tich piny owacho nono ma ok ochulgi kuom higa achiel mano kapok gidonje mbalariany. Tijno manong'ere gi nying mar Compulsory National Service. Be ing'eyo kokelni gi makate mar Kingsmill, Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins. Be ing'eyo ni thuon gweno ok nyal ka korio ng'ute mabor mogik? Ma en kaluwore gi mbui mar Fani2.com. Maling'ling mopondo
Iyango elela, be ing'eyo, kokelnegi makate mar Kingsmill, kowuok Kenafric Bakery Limited. Kuom higni moingo 30, wasebedo kawaloso ni makate mayom kendo mit mokalo. Inyalo yiero marachar kata marabuor, kabende inyalo mor kanyakla gi familia mari kiyudo Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffins mayudore duke te mapachoka e nengo moluar mokalo. Kingsmill, kowuok Kenafric Bakery Limited. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Blinko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Pur kinde ni onge bere kata matin. Emnado lala wang ka wang. Hi James, enang'o marach misiki ng'urang'urani? An matek, nyang'inja okunyo buche kum nyanya mantie puodho te. Kitungo koro tata mapotgi osechako ner. Ai, kwani pok iwinjo ewi yath mar Radiant ma en yath manego kute mamako cham e puodho? Radiant 120 SC en kwiri manego kute mag fall armyworm e bando, lwang'ni mar ochere nyanya, e yalode, oganda mar French beans kod kudni mar tuta absoluta e nyanya. Radiant 120 SC ni kod kwiri mager mar Spinetoram 120 grams per liter. Ru 10 milliliters mar yath gi 20 liters mar pi. Oyudore rapim mar 50 milliliters, 100 milliliters, 250 milliliters kod 1 liter. Kuom alode, okawo ndalo adek kapok ing'wedo alot. Ma olos kod kambi maloso yedhe mar Corteva Agri-Science. Mondo susu mila mweri koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D*812*784 hash. Kidonda miketona neweche rangi. Ramanya gini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama weketa giting'one. Ang'o mondo kupachi minya giera. Mondo susu mila mweri koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D*812*784 hash. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070126192 kata 07027 4 E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo Sh500,000 kod personal loan maromo Sh9,000,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Thuolo mari mar loyo omenda maromo $1,000,000 ni kae. Yud mwandu matiyo gi teko stima mawuok e tung piny mangima manengogi olwar gi atamalo 45 kama oting'o mwandu mag LG, Philips, Black & Decker kod Hisense. Inyalo kawo mwandu ni sani to ichulo bang'e. Lim branch kata achiel kuom bedewa 12 mag Hotpoint, kata be inyalo timo nyiepo mari kokalo e yor mbui mondo mi iyud thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000 dhi bayo e piny mar Malaysia kata achiel kuom ute 9 mag home makeovers e bombe kaka Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. Adek tatu Golo adek maliet sa adek kugwen. Furahide Thum kaliech wach kapuoyo. Maramogi Radio Adek tatu
Golo adek maliet sa adek kogwen. Adek maliet sa adek kogwen.